Machiegni kendo nyakorom gajwang'ero kamano kuom medo kete mane chenro mar tielo wadhi mbele gi miyi weche manyien. Bang' Canon Sami Wainaina dhi yweyo kanisa mar Anglican, koro Sidh Canon Reverend Omollo kaka provost kata jatatije mar All Saints Cathedral. Penjo osebedo ka oganda penjore ni Canon Omollo to en ng'a, to nonyuole kure, to gimane osebedo ka chalo nade. Jafwambo mar Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod Evans kendo kamae kaka Sigand Omollo chalo. Jakoro mbaka jwang' tich mar dolo en tich mowal, omiyo kata jok mimiyo ting' mag dolo gin jogo matimbe gi oriere. Jadolo Sami Wainaina ne en jadolo mane wacho adieri sama owinjore kuma owinjore gi gimomiyo. Bang' dhi yweyo, kanisa mar Anglican kawo thuolo mar walo jadolo Omollo mabiro kawo thuolo makende mar tayo kanisa mar Anglican. Ramogi TV koro yudo thuolo mar go mbaka kod Omollo e kanisa mar Anglican. E koda e kanisa mar Cathedral ma Nairobi, wayudo Canon Omollo ka yogore kod jokristo kapok ochopo e apisi mare mar dolo. Watwenyo kama ler mar poro wach kod jatich ruoth, kendo koro nyaka tang' kod weche mawuok e lewa ni mar gweth ni machiegni nyakora magajwang'. Omollo yudo thuolo mar miyo wase gande chakre ne nyuole gweng' ma Sembo e kaunti ma Siaya. Omollo en uda Sembo, an jako Kise. Onyuola e gweng' miluongo ni Bwaja. Kanye ma onyuola bende madonge e dho nam. Ochamo rech, to madho cha adila, ochamo kuon bel. Wuonwa ne en jalweny Kenya Air Force, to no owe lweny higa mar 82. Obedo japur ka otimo gikene mag dala ma kawaida go. Minwa timo ohala matindo tindo mag kor gweng' mag rech. Mana kaka ng'ato ka ng'ato ni kod sigande, jadolo Omollo paro maliw kaka sombene ni kod achiedh nade mane omiyo oweyo sikul kuom higni 7. Kata kamano ne oduogo e sikul mar somo kata obedo ni koro ne en rabete skul kendo ike ne osedhach. Adonge gweng' kabisa, gweng' kacha wadhi sikul ka wuotho gi tiendwa nono, ka wamadho nyuka kaka lunch marwa. Asomo e skul miluongo ni Kanyichudo Primary School, kokise Bwaja kacha. Ka Kanyichudo to higa 93 adhi Maranda. Bedo Maranda mana higa achiel kende ta weche mag fiso bagni ma akier ma wuok oko mok adhi nyime gi somo. Mabudho oko kuom higni madhi 7 bang'e kacha kadok e skul. Ma pick up ma tieko ka tieko ta adhi tiegruok mar dolo. Mano bende atieko higni 3. Aduoga tiyo tij dolo, then adhi matiegra oko e piny Uingereza kuma time degree mokwongo gi degree mar 2. Mano e ling'anya mar somo. Kinde ni anie tiegruok mamalo mar PhD e mbalariany ma pachoka miluongo ni St. Paul's University. Wapenjo jadolo ni ngima ne chalo nade ka inene ka odhi sikul koduong'. Chunya nodhi motho kabisa kod weche mag somo, nikech aparo ni anyalo wacho ayanga kani naneno ka jok moluora ma nan kod geno ni ne nyalo jola mako lweta nong'iya mowe ka I wasted away kamano. Momiyo chunya nobedo malit ahinya ka koni to Nyasaye an natimo ang'o momiyo girieko na man go ni gi thuolo manayudo maduong' mar dhi Maranda kuma ji leka ni gidhi. Koro nogolo chunya kabisa, to ka ne an oko kamano to naromo kod ruoth ma yie Yesu mobedo jawarna, to yie Kristo no ema noduogo moloko pacha mokoni no nyaka dog chien mondo adog atim gik moko mondo dhi maber. Wapenjo jadolo Omollo ni tije ne thoth marang'one ok obedo midusa, laktar kata mana japur. Gima nageno ni mbele kuro na dhi bedo jakwano, kata kana ba matin to na nyalo bedo economist kod gik makamago. But bang'e kaduogo ma adonje e weche mag lamo, to pek moro duogo mobedo na makoni no an gi thuolo mar dhi mondo akel ber ne oganda kuom yango wach Nyasaye. Omiyo nadonje e wach Nyasaye kod conviction man mal ahinya makoni anwa mak kae. Wuoth no chalo nade ma ichope lemo makore mako kaka jatatije All Saints Cathedral. Chien kacha minwa no chunowa mondo wadhi e Sunday school.
ma bende noketonwa mise mar yie kuom an awuon. But ka donjo e kanisa bang' kosewara koro chak keta puonjo Sunday school, abedo japuonj Sunday school, abedo jakom mar jo youth, omiya thuolo kora yaloga. Koro yalo kanyo ema aparo ni ng'enji koro chako nene michna ni jalni ni kod mich. Chieng' moro Bishop Kodia oyuda ka yalo to koni no nyathi ma no yalo no dwani mondo omiye thuolo mondo omiye tiegruok malach. Koro rombo gi Bishop Kodia no medo yawna thuolo nikech odhi modwaro na scholarship, mayudo scholarship madhi ge tiegruok maduong'. Koro bang' tiegruok no kore kachako yudo komiya thuolo malach mamalo kamano. To bende tijni mar dolo osepoge kod osiepene mane opon godo to kata mana nyuolane. Adongo go osiepena e gweng' Bwaja kacha. Kata sani kadhi dala achikora apiko tema gola wang' arot to tera nyaka Bwaja. To wabet kodgi kata dukni makado kanyo ka wamadho soda wago mbaka. Alimo osiepena kata modak e Islam kata kawuono to wadhi to wago mbaka. Atero wuocha na itwang'o na kuro. Wuod Canon osiepna giri jay watu wako kendo waromo walimre wamadho chai. Omiyo ok apar ka thuolo bro betie kendo onego bedie ni pogruok ni kinda gi jok modongo go. Adwani mondo asik ka bedo ng'at ma otudore kod ji, ma connect kod ji. Jaoda ma nyagem Nyaujimbe mokeo Taita mosebedo siro na maduong' ni kod mor mogundho. Wapenjo jadolo Evans ni jal mokao kare Sami Wainaina ne ok mbalo wang'e ka sirikal okalo tong' bende oikore mar wuok tung' mosuo kod piny owacho karocho ratich oganda ahinya to kaka kanisa. Jatenda makoro Sami Wainaina ne nigi michne mopogore. Abiro kod michna mopogore. To e weche mag kikruok kod sirikal ka obayo en gima en achiel kuom luong mar kanisa kendo en achiel kuom luong mar gima ndiko mar Nyasaye wacho ni nyaka watim. An kaka jadolo Omollo ado wacho ni ok wabeling ka gik moko dhi mombachni. Wabiro fulo kendo wabiro wuoyo, wabiro kwedo gik moko kare, wabiro siro gik makare, wabiro golo duondwa mondo owinji kuom gik monego bed ni kanisa timo. Nikech ka ok watimo mano to ngeche ni wadhi ma wayiengore kor jok ma hinyo jopiny kendo jok matimo gik moko kare. Mano gima Yesu Kristo bende otimo. Ne nien ka jadolo momi thuolo kaka koro Nyasaye miyowani en tiyo tich Nyasaye kod ler. Ing'e ni nitiere gik mang'eny mag ichuto dhogi bor mondo iling mano rut mano ka nyal dwaro ni mondo akaw. Kinde mathoth samoro be jikoni pod itin, in gi familia, wek wuoyo matek ahinya. Thuolo ma Nyasaye omiyowa en thuolo monego wabed duond jopiny. King'iyo Kulu, king'iyo Njoya, king'iyo Gitari, king'iyo kata mana jatenda manyo Sami, gin jok mane ni kod chir mar wuoyo kuom gik ma ok kare. Moko kuom kanisa iseyo kuom chiwo puonj magalagala omiyo dwaro nitiere mar menyogi kendo chuoko chike moko manyalo tayogi. Ma inie kod paro male. To oganda mabaro kod ji kendo miyo ji puonj magalagala mamiyo gwenge wakethre kendo jomoko thoe. Onego omany Nyasaye e yo manyien kendo e yo makende mondo giwuogi puonj magalagala. Nikech en wich kuot ni telo mar kanisa chomo kod ji nyakwere kendo lal kodgi. Anda kwagi ni mondo gimany Nyasaye nyadiriyo kendo. Maduong' ahinya kuoma anda kwayo ni mondo sirikal omed jiwo go kogno kanise kendo fuono ni tang'o matimre ei mosque, ei kanisa, ei temples gieki mondo gik manotimre Shakahola kik chak bedie kendo. Kanisa ni kod thuolo malach mar kelo kwe e gweng'. Kwe ni luwore kod tumruok madhi e udi, kochni matimre e gwenge, interventions mag counseling and reconciliation. Kanisa nigi thuolo mar bedo gaye mariwo ji kanyachiel. To kata gik mamoko, jiwo weche mag somo, jiwo weche mag thieth. To ei mago duto mawiwa konego wilgo ni kanisa bende nigi thuolo mar keto tesre sirikal
kod oganda ma oket mwandu e lwetgi mondo ritie lo jopiny. Kanisa mar Anglican wenge ng'iyo kendo nitiere geno kuomgi ahinya to mar kawo chung' motegno. Siri nyalo bedo ni kanye. Engaging sirikal ok en mana chung' kwero kod dhaw kod lweny. Nitiere yore mang'eny ma bende nyaka wayud motiyogo gi sirikal. En bedo e mesa sama gik moko iloso. Omiyo wabro explore levels of engagement ma ok gin mana confrontation, but moriwo nyaka bedo e mesa ka achiel. Sama iloso chike to okoni nyaka ng'ato soka cha mondo odhi obed jambetre marwa. Sama gimoro ni kare to wuoyo kata kod ker, kata ka en governor, kata ka en jatelo mane, to okoni bwana gino nego bed ni timo kama. Omiyo wuok ang'enga media wuoyo is actually not the first. It's actually the last ka other levels of engagement oko kaw. Mana kaka jadweno wacho ni chongi gi loka weche tek. Jadolo Evans Omollo ne kod chir mar tayo kanisa mar Anglican kod chia bidhruok. Ka an bende awuok ka gwedhora. Walter Nyambaga, Ramogi TV.